Jotije mag kojolo maromo 29 mawachore ni piny owacho mar kaonti ma Migori nochunge tich ochwalo ng'ur margi e doho mar jotich ma Kisumu ka giwacho ni ochunggi e tich e tok chik. Jotije go wacho ni ochunggi ni e tich kod dhok ma onge kata ni onge oboke moramora malero gima omiyo ogolgi e tich kamano. Bende ging'ur ni oseket jomoko mondo omi oti kuonde mane gitiye. Giwacho ni okang' ma okaw kod piny owacho mar kaonti ya Migori mar chungo gi tich otim e tok chike mathurka. Jagoro maduong' mar piny owacho wa Migori Iska Olima noyango ni giseyudo oboke ma owuok e doho madwaro mondo gichiw duoko motenre kod bura ma kamano. Bura ni idhi winj tarik 12 dwe mar 7 higani. Mar county government natiye achake ka jinie county council to nyo apoya mnono kikona ni kika dhi tich to gimomiyo ka dhi tich ok ang'eyo. Ane man gi jogena nyithinda dhi sikul, an chiliel. Jegi ne wayudo report ni ochung gi e tich to barua mochungo gi e tich onge. Koro this county government okwang'eyo sani ka cooperate, okwang'eyo ni kata giloso sheria margi kigin, we don't know. But ne wakwayo ni kaber to county government o consider jogi nikech jogi osetiyo, nitiere nyaka man gi 10 years e service, nitiere nyaka gi man gi moko nigi nyaka 20 years. Okwang'eyo ni wan e which county. Okwang'eyo ni wan e which county, be okwang'eyo ni to jotich ma Migori county be nitiere labor law ma guide gi e Migori county. Ne jatich mora mong'e ni nyocha ne onyise gi dhok ni mondo dhi dala dogi karima tich.